Jora ma Lolwe TV kadhi nyime koda Elton Odiochieng' en jakom riwruok mar weche nyisruok mar pur bade ma Kisumu migosi George Ong'udi wacho ni gimor mokalo koda chenro mar gedo mar romo ma bende nosidha yanga odiochieng' manyoro e boma ma Kisumu. Gedo noero en achiel kuom hikruok mar romo mar Africity ma igeno ni ibirotim e boma noero ma Kisumu kabiro chopo dwe mar ang'wen mar higa mabiro kod pinje duto mantiere Afrika. Migosi Ong'udi bende oyango ni chenro mago gin achiel kuom dongruok ma ibiro tim e boma noero ma Kisumu kendo biro konyo e loso uchumi ma kaunti noero ka paw noero ma mamboleo ma bende chenro noero biro timre koro biro bedo ka tiyo seche duto kopogore gi kinde mosekalo chien ma bende paw noero itiyo godo nyadichiel e higa. Ong'udi bende ogoyo erokamano ne gavana ma Kisumu Ngira Nyang' Nyong'o ka owacho ni wachno ma bende ne en mana paro e kinde gi ji ariyo koro oketi e tim kendo igeno ni biro nyayo olemo mabeyo kendo biro loko ngima jogo eko modak e Kisumu kaachiel koda aluora mar paw noero ma mamboleo. Ane jakom mar SK Kisumu Regional Show mamboleo, and kawuono jothuro, what I would say is ni it was neno odiochieng' maduong' ahinya ne wan jo ASK nikech gima concept gima mbaka manogoyo gi the governor has come true makoro sani ochopo kama notime ground breaking law mar gero Africity the host cities mang'eny te mag Africa kaendi for the conference mabiro bedo chakore tarik 26 dwe mang'wen nyaka tarik 30. And what I would say, it would be of great benefit to people of Kisumu, us as SK, called the entire region, the Lake Basin region, will be able to make use of that facility. As it was said by CS Omalwa, that after KICC, there is another KICC, which is Kisumu International Conventional Center. Mag ariyo kende mantiere maduong'. So that's what I would say for now. Wan jo SK wagone Nyasaye erokamano kendo maduong' manyawacho kabisa en gone Governor Professor Nyang' Nyong'o erokamano.